kapok adhi e Trovel. Owadwa temo pingo wach manitie mar miyo ji pesa. Taparo ni ma gima ni kodwa mok wanyal ringe. Ka jatelo obiro to obiro kelo pesa ne jopiny. An ng'a mondo mi kik akaw pesa? An ng'a? Joyce. Nawach Joyce, gimo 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 Zablon, gimo gimo Zablon kidogo, Zablon, Yie- Zablon, yiena- correct me on yiena- this. yiena- Zablon, yiena abiro tieki yie. jatenda. No, Yiena gima tieki, timo, gima timo, naling' ahinya, naling' ahinya ka You niwuoyo. were not to answer me. You were not to answer me, but if you Joyce, want to Joyce trash. konya ka nawach. Ah, Jared, we otiek Naling' mondi. ahinya ka nuwuoyo. Wotiek mondi, Jatwak maber Jared. winjo joma jomoko ka wuoyo. Koro gima nawacho en niya, ka jatelo emoamua kelo pesa, to oamua ni odwaro miyowa pesa. An kaka Zablon Ogola, an ng'a mondo mi atamra pesa no? Pesa no temwa manyo. Kata mana e twak mwantie ni, kwa ka to adok mana manyo pesa. Mano emomiyo wachiewo gokinyi, waduogo godhiambo. Wanindo, wachiewo kwamanyo ang'owa? Kwamanyo pesa. To ok nyis ni komiya pesa kaka Zablon Otieno Ogola an ka, ni koro ni mano dhi influence ma pacha ni koro kobiro to ni koro en ema dhi miya kocha. Ooyo. Oyo. Because ang'eyo nati ni as much as nokelo pesa, nitie gima iluongo ni manifesto. Adhi ng'eyo ni to ang'o modwaro timona kaka wan joka ng'ato. Joyce Zablon. Ineno. Koro that's my point of view. From where I sit, pesa ok nyal influence ability mara mar timo ang'owa? Mar Mar go luto kura. ombulu. Ah, Yes. Jared. Zablon. Joyce gi jo jo jo